Kamara mara maintie jaera mar Oloo TV eno odiochieng' maber ma indien chieng' mar Kuku mar wach ma bende watu wake gi jotelo mopogore opogore to moloyo mondo wane ni weche mag dongruok e Luo Nyanza odhi nyime yo makare. Sanieri kaka ung'eyo ni wachimo sechego eko mag yiero ma bende biro chopo higa manyien ma bende watemo rango achiel kachiel ni to gin jotelo mage ma bende wuok oko madwa ni mondo otelne oganda wa kawuok e Luo Nyanza. An kod wendo e studio ageno ni jomoko senene jomoko pok onene. Abro miyo thuolo miyo nyinge kaunti ne kaito gi gima bende urwe chunge kochopo higa manyien kaito biro dhi kod twak machalo kama indi mikelo ni kod Adipo Oloo Mbaka arwaki studio jatelo. Ero kamana Jeff. Ni wuodha mosoganda maneno Oloo TV. Oganda Luo amosu aye nyarwok. Kenda geno ni ukwe kendo ngi chuny maber kwe koru ni higa gana ariyo kod 17. An maloso nyinga Adipo Okuome awuod Karachuonyo. Aye Karachuonyo constituency wongo. To kendo mano ni Homa Bay County. Na chungo kaka mbunge kalaro kom. To kamoro je piro penja moku mano miyo kadwa mradhie mano alero numra giman. Koro higa gana ariyo ga 17 mabiro higa manyien abiro chung kendo kaka mbunge ma Karachuonyo. Ibro chaki chunga chiel kachiel kaka jaruora ma Karachuonyo. Kama sani rito kod James Rege. Yes. Ero kamano. Arwaki ainya Adipo Okuome wacho ni chungi ga mar 2013 kata kama ne ropodi ibro chaki chunga chiel kachiel mondo item ka bende oganda nyalo mi thuolo mondo mi itelnegi e gwenge mag Karachuonyo. Agodi ero kamano kuom chopo. Kwa chako une jotelo masani dwaro ni mondo uchung mondo Luo Nyanza bendo med dhi nyime. Kaka jatelo Adipo Okuome inyalo wacho nang'o weche mag dongruok e Luo Nyanza? Dongruok ma Luo Nyanza chutho ana wuon to kamora e nyarwok ni wasetimo maber. To kata kama kosa no bedo nyaka walok mtindo mondo mi politics magwa obet politics mag development, politics mag dongruok nikech mano kende ema biro konyowa kendo ema biro duoko chan ma piny Luo piny. Omiyo duoko na en ni kanyo endo e kar chunya. Iwacho ni okimor. Yes. Okimor nikech ang'o minyalo wacho ni osetimore ma ok ber mamiyo okibed mamor kaka jaduong' Adipo Okuome? Awuoyo kaka wuod Kenya. Miyo ka wacho ni okamor to tena wacho ni jomoko aneno katimo maber molowa. Tena aneno ka piny Luo idhi yombwa. Omiyo kaneno kidhi yombwa okanyal bedo mamor. Nyaka watim weche mag development. Wacho ni wantire chien e weche mag dongruok wana kaka joluo. Kirango wagi joma moko kata jomo kio kodwa kata jodhudi moko neno ka wan bet wan chien matin. Correct. To wach ni eri iparo ni wanyalo lose nang'o? Ini kaka jatelo madwe chung iparo ni wach ni eri onego walose nang'o? Ng'o modong kata ng'o mapok watimo monego watim? To konego watime nade? In kaka jagombolo. Dongruok chakore kodi. Ochakore kodi nikech in gi rusa mar yiero ng'ama dhiyo e telo. To ng'ama dhiyo e telo nyaka piny nitie gima idwaro mondo iyierene. Kohero development to kendo senyiso notimo development to kendo senyiso ranyisi ni kopo ni oyiere to mtindo mare en development ma ichokonu nohero no. Ka watimo mano takoni ni mano endo wachako mana development gi kanyo. To ka wang'eyo gika moko weche mamoko ma ok development to wachako gi ng'ama dhi ng'iyo weche mamoko ma ok development. Ero kama nenya jaduong' Adipo Okuome winjo ka iwache maber. Gima koro adwa ni mondo wadhi achiel kachiel wacho ni en weche mag dongruok ni mondo oganda wakadhi e weche mag yiero to ging'e ni to en ng'ama nyalo kelo nwa weche mag dongruok. Jotelo gi kiduto waseneno gi kata jotelo man godo sani kandalo ma gisero mbulu to gin kod weche mag dongruok giwacho weche mag wang' apaya, giwacho weche mag ute thieth, giwacho weche mag somo. Bang' ka gisedhi magi kiduto lokore ataro. Ok awacho ni sebedo achiel kuom gima nobedo ma weche gi lokore ataro. To in kaka Adipo Okuome kaka ja Kenya kaka wuod Karachuonyo iparo ni ang'o makelo lokruok mar paro machalo kama indi moloyo kose mi ng'ato telo? Well, ing'eni ka ng'ato moro ochungo tikono ni mondo obi owach ni giko dwa biro dhi timo. Yes. Ing'eni ng'ano ikonye mabor. Nikech ko wacho wala gik modwa dhi timo ko wach gik mosetimo ng'ane konyo mabor thura mai kama tabu nitie nikech lera wacho imiyo tiko mar miriambo
Obiro wacho ni kanyo wach gik madwa dhi timo omiyo tiko mar miriambo. Yes. Onyalo wacho ni kata ng'ato ka ng'ato obiro ng'eyo ne apiko, ng'ato mane constituency, ng'ato ka ng'ato, kata ndiga ng'ato ka ng'ato, kata matoka ng'ato ka ng'ato, kata ndege ng'ato ka ng'ato. To kowacho numa, okowacho development. Yes. Omiyo gima ng'ato biro gima ng'ato biro dhi timo. En kipenjo gano timiyo tiko ma miriambo. Kidwa mondo yud ng'ani adier. Yes. Ng'iye gi nonure kako sedak e gweng'u. Be en ng'ama inyalo associate gi development. Ki associate go osetimango. Osetimango makonyo ji kako ganda. Gima inyalo luongo ni development. To kama onge, obiro lokore ono ni tok mano koko timo. Ing'eni kiwacho adieri. Development ok bi ng'iyo mana ni pesa ma sirkal ochiwo kende ka in ng'ama dwa konyo piny. Tinde ndalo gi nitiere institutions mopogore opogore makonyo gi development. To institutions gi inyalo tiyo kodgi kata oseyieri kata pok oyieri. Bende ng'ama dwa chung'e osewuoyo gi joka kamago kele gi development e thuru. Kosenurito na CDF, kosenurito na pesa moa kuom sirkal kende. Pesa moa kuom sirkal kende boneno ka bende iore to nitie nyang'ande e iye. Therefore, en kirelae kuome ni mane kende tekri. Ichuolo. Iwacho ni ng'ama onyis ni mondo wach gik madhi timo mano ng'ama omi platform mar miriambo. Mana kar dhogi aduoki kuma ne wacho ni onego wapenjgi ni to ang'o misetimo ne oganda kata obedo ni itiyo kod pesa mar sirkal, obedo mar CDF, obedo omenda mar rowere, gin wakuongo penjo ni to usetimo ang'o kaka in uwuon makonyo oganda. Aduogo kuomi Adipo Okuome isetimo ang'o ne oganda. Achak gi Karachuonyo ka ok Kenya. Mawanyalo wacho ni kwang'e to wacho ni adiera Adipo Okuome osetimo achiel ariyo adek, magi gin weche mwanyalo wacho ni magi otenore kod dongruok ne oganda ma Karachuonyo. Ka bende ipenja mano e rally, to jopiny madwa duoko piny no endo. Jopiny madwa duoko? To nikech ging'eyo gima Adipo Okuome. To kaka ipenja ka wan kodi ji ariyo, koro kaka kodi jopiny mondo onyisi tek, koro miyo abiro luoni mano. Duoka. To mak mana ni kata kaluoni, ne ok agombo mondo awach gigi. Anyaki wachi mondo wawinji, isetimo. Abiro nyisi gima miyo krado mondo awacho. Gima idwa dhi time ma ok adwa ni mondo awinji nikech samoro nyalo wacho ni mano koro campaign strategy mari ma ok idwa ni gol ne oganda oko. To misetimo en gima ni e lela ma ji ong'eyo ni Adipo osegero wang' apani, Adipo oseloso od thieth ni, Adipo mago kata wacho tonge tabu wach no gima. Gima miyo ne ok adwa wacho waponga wacho ni mano. Abiro miyo joka dwa chung kod aluoro. Megi amiye luoro. Megi luoro. Ki yanene miyo luoro to megi luoro. Gigi ma isetimo. Erokamano. Ing'ene mana kan jakoma jo Karachuonyo welfare body. Pok na paro kata na biro chungo. Atimo ne gima thoth. Na kunyo kata pige kone ke kone ka tudora gi NGOs kaka jo Britain nigi NGO manome kata pesa machuno akunyo godo yawo ne ji. Mane da chako chon. Koro bang'e adhi nyime ma bura mana teleno. Aketo mochako nyaka cooperative society. Mwachoko kata pesa kuom ji. Pesa go eko nang'iyo ne godo jo Karachuonyo ot moro giyude otunglo moro ariyo adek. Samo wuoyi ni kendo Nairobi ka. Yes. Ema gine gi orno jo Karachuonyo. Kamoro dang'e kipenjo tibiro yudo kamoro jo Karachuonyo. Kata koruonge gima kamano. To an taka sedonje orni Nairobi ka Oloo Okuome. To an bende wuoyi Karachuonyo. Ibiro donje dware ang'o kidwaro entre kidwaro. Adonge wacho ni en mar jo Karachuonyo nego bene wadongore. Manyiso ni ambe kaka wuoyi Karachuonyo ne gadong kanya wach ni to gima dipe manoloso ni ang'o mamono we chiemo. Members sema nyalo donjo kamano. To mak mana niya. Kirent go auto Kenya biro ni donje ni dwa nene. Mano or ng'ato kuro. Ng'ato modak. Pesa ni madwa. Okay, tok mano endo. Tok mano endo na organize jo Karachuonyo. Ma wagero hospital matinde district hospital. Kan jakome. Mamane gima timo. Machielo ba chaka gero kaomo jo Australia ogere tok simbi kamoro kanyo. Gere od thieth. Od thieth. Tok simbi toke kacha. Tok mano endo. Aning'eni kata mana yo madhi korwa. Way back kata ka pok na paro na biro chungo. Organize ma ipae mober makata ini nyalo riembe mitundo dala mana kimiyo wangi. King'e riembo kimiyo wangi. Mana madhi dala ukende. Tapenji iti domo na dhi alos kumo to kata dala wa. Ute jomoko bende. Makalo dala. Icha dalu. Damo iger kata ne ji otini ni de pap.
Yake ko gichaki gidala. Nyake kunge chak dala iminyiso godo gima in. Yes. Korke de oko. Bas tok mano. I would say ni flagship project Mara. Yes. NP. P. Yeah. P moganda modho. Yeah. Sani project Mara mar P cover ji almost 30,000. Mamudi. Touch on wards areo. 30,000. Yeah, touch on wards areo. But I want the wards areo. Yeah. How wards mage? Well, nitiere kama imo the piga ma central ward. Nitiere kama imo the piga ma en Kinto town ward. Nitiere kama imo the piga though mano poni small scale ma en Kanyaluo ward. Magadik. To wangi wards abreo. Kuru ka ano koto ayudo 60%. Tangwen modongi itere pikarano. Ero ji modhe ward sadeki wacho ni itie ward sabere angwen modongi chenro mane. To ka sebedo MP ini penja ko kabe. Abere modongi onge go chenro sane. Bagi manani ya. Project ma akelo go. Gitach kakuri duoko ge money value. Yes. Gain about 200 million shillings. An ordinary person. Okelo mano ipenje kata mana wi makoro ayo macha nene kanyo no mandalo ne rumono penja ne kabe osekelo project kata mar million achiel kuro mar million achiel tan mana na ngama o ao ko adwa penji ango e word sangwen modo adwa penji word sangwen modo mago ke makipenja takoni ne adwaro mondo amba bed gi plan maber to imbe chwaka ni ka wacho planda tabiro miyo joka biro copy planda nikech ni jidwa chung koda nyaka joma onge plan mar chung koro gidwa winjo ni to en ang'o mi wacho mondo gin bende gikawe mondo gin bende gikawe wiya gidhi giwach ma koro chal joma read from the same script awinje makmana ne ya the pastor gin romi koda kata gitimango gisamodong magikel project ma worth 200 million o kapar in gadieri ni gik misetimo oganda osene maber Oloo Okuome awinji maber adwaro ni mondo ka waluso to bende samoro ng'iyo kamera kae nikech ing'iyo picha gieki oganda dwano ne ng'ama wacho adieri ng'ama ng'iyo ji kiwacho adieri to gineno ka samoro kidwa ng'iyo gi to giwacho ni do gineno koriame momiyo ok odwar ng'iyo wan joneno manene Oloo Okuome nyisa ni to sani eri wadong' gi higa manyien ng'eyo adieri ni wadhi e weche mag yiero maendi kaka jatelo madwa bedo jaod bura ma Karachuonyo nitiere kaunti ma Homa Bay nyiswa ni to kane wabedo kodi ka indiga mokalo chande kana penyi kaka governor osetiyo nisa ni neno ka ne pod gichalo joma koka puonjore tich nikech devolution ne en gima nyien sani wadong' mana giga achiel kendo nyalo wacho nang'o tiji kamar governors kapok aduoko mana nyisi gimo mine ka in mangi ine ne chanta gi penjo ine mangi mondo kiwinji mago penjo mag oganda very good to korka governors gage setiyo kata kwa wuoye piny luo ka gira diere adwa mondo abed negi fair mondo giwegi giduok piny machalo mano nikech samoro ka ane maduoko tabedo unfair nikech wagike okang' ma ng'ato ka ng'ato biro wacho gima en mae momiyo an bende kipenja penj tipenja kaka ng'a biro dhi chung ma nyaka duok penj kaka ng'a biro dhi chung to okinyal penjo ng'ama chielo an mi penja omiyo jogi bende anda wacho niya bed bi penj gimina gin giwegi to so far ata onge kod giwach in kaka jalno mawuok Homa Bay County in kaka jal ma bende girito in onge kod ywak moro amora iparo ni gisetiyo maber well ata neno kaka ta korwa e Homa Bay County wadeno ka yo gero sani endi moayo Kindu Yugis Road wage kanyo kochomo mawego to dhi tundo Kadongo well dango katamra wacho ni gima kamano kane be dango katamra yie ni mano governor otiyo miyo kama ng'ato tiye ta yie ni ayie itamori yiri koro oganda ma ywak malich ni gineno ka governors opogore ok tine gi maber gineno ni omenda mar gi mabende miyo gi e agulu no ero madonjo ne governors gineno ka moko ok tiye yo makare weche mag mibadhi gieki inyalo wacho ni nyaka ne jogi chak tiyo ino kinengi no se complain ni weche mag mibadhi nitie to ing'eni mibadhi en gima samoro ng'ato nyalo angi godo ni jame badhi to samoro bende imbe nyalo bedo ni jame badhi to kata ikoni to kiyie koro miyo da wach ni ji nigi reason momiyo giwacho ni jogi mibadhi
saman gigimba neno ni governor jame badhe. Yes. To nyaka wache ni ma jame badhe. To bina chome go tir to duoka. Omiyo awache ni ya governor ka governor biro bedo responsible for kaka pesa utiyo kare. Omiyo ma piny mamit to we mondo wa duoko from the horse's mouth. Mondo ji ong'ad nego bura. In kaka japiny wacho ni ineno ka gisetiyo fairly. Tena wacho ni I'm not saying ni I can defend them. Yes. But I'm also not saying ni I can attack them. To nikech okan griso. Oro in mani dire ka. Kiero tinyalo wacho mano nikech aringena concentrate mara. Omiyo kika ko kata jopiny midwe rito inyore to king'eni to owadwa un kwinyoru to wachu ni hinyruok ni wakonyu nade. Anyisi kabedo MP to kabineno ka governor mara timo gikaricho talenga. I will talk nikech I represent my people. Yes. I'll talk for them. To sanie an ordinary person, my observation nyalo mabedo ni awacho to kanyal timo gimoro manyalo stop gikieki. Koro miyo ka ne kata nitiere gimoro marach mane timore county mara. Penje MP mara MP in court. Penje MP mara nito en MP in court na en jogura in court na ng'ato. To no imbi ng'eyo meri chanda ga wacho. Also ka ng'eyo maber inyalo chake lero nikech wacho ni en MP in court. Don koro dhi tiyo higa mar 5. Odi tiyo ko higa mar 5. Kochopo higa manyien. To mano pod en mana in court. Obedo in court nikech ng'eni yiero chutho. You unji bedi e kom moyierie. To ka ibede ne ok yiere dicha kata imbi ng'eyo. Ne ok penji mana ok ng'eyo jo penji nitie ma ok ng'eyo Adipo ne ok yiere. Ina chiel kuomgi. Ana chiel kuom jopiny. Ana chiel kuom jopiny ma ok ng'eyo nikech an bende achung'ne jopiny mopogore ne ok yiere. Well, to yombro na yombe ma kata embo wacho. Koro ire kada wacho. Mano sani onego beni ne od bura ma matimore. Well, ne wadoke yiero akonga yombe nomination kata wadoke yiero. Wadhi yiero maduong'. Yes. Mara IBC. Benda pana achaka chwade e piny. To kanye mang'eni yalo wacho ni to kana chwade piny na atim ang'o ma ene mo no timore ma ineri chwade piny to okidhi od bura ya Adipo. Mokwongo ni an very unfortunate. Yes. Nikech piny luo kiseyombe nomination. Yes. Gi ODM. Thura onge gimodo. Isedonjo. Yeah. To korka anaseyombo ni to kanyal donjo nikech ng'ato moro timo timbe gi maricho. Nadhi achungo gi party manie kod machielo Wiper. Mano bachaka chwade piny. Kitima riyogo Thura poki campaign neni itiyo gi pesa makidong gi siling 20 kende to ng'eni bende itimo savings ndi. Gima wacho en ni kuro na dong nono. To kana dong nono ka to poki kona ni kel $500,000 mondo itim appeal. Kuro lweti dong nono. Kuro lweti dong nono. Yuthuro mo ni choko mondo me pesa mta atim ga appeal. Ne oge nyal manage. Kanyo mo miwinjo ka chako ni ne ya development. Yes. Very important. Development en mogoloji from poverty. Ka in a society ma poor, imbe won. It doesn't matter who you are. Imbe in poor. Ke giga stage ma you need people's help. To kalwet gi nono, you would get nowhere. Na yuro ka jo Thuro lwet gi nono, ginyal konya. Momiyo ngamane nyalo yuora for the third battle. Ne koro onge. Thura mano nganyisi gimo miyo ne koro. Kora winjo wach ni mame wacho ni en MP in courts. Koro sani nyalo wacho ni to Karachuonyo dhi nade ma kore tai kod MP in courts nyeri bende oganda udhi maber. Oganda wa. Ma Karachuonyo. Yes. I don't know. Tatu pokaneno mbunge ma Karachuonyo kata in action anytime. Onge gimotimo. Anto pokaneno. Kata jo piny bende pokoneno. Yes. Pokoneno. Omi ana wacho ne ya. Karachuonyo ni maber nikech anta chiwo ratiyo negi kata okane bunge. To nikech
okanya ringo jothuru amiel nikech ng'ama chielo ne odonjo to naloyo. Jopiny nomiya kura kendo ne gimiya kura e okang' mamalo. Okanyal ringo gi. Yes. Mano be momiyo adok chung' nikech okanyal ringo jopiny. To moto ka mor nikech wuoyi mane okawo karano ne o abandon gi owegi. Owejo piny. Owejo piny ng'eyo. Owegi nyaka gi party mar ODM. Mano dhigo. Party no chako wene owegi godo kanyo gi development bo wene gi oweyo gi okotim ne kato awiji. Atori chako wegi nyaka gi party mar odhiye koro. Kata in fact no wegi gwet mambo mako dhoga bene ang'eng' to kar ng'ato nyalo timo ne jothuru. Owegi gi gimoro amora. Onge gimodo. Pero kamara ya uri ku. Kusi pokilijo no ni ene jubli. Poka winjo. Ala mera manto kori buoda. Yeyo. Adi poka winjo eri ni minyisa kaendi. Poka winjo ni moselando. No selando. Ero kamano mana wach manyaka biadhi afwenye to bende no lando ni sani koro ene jubili. Olando to yini kacho to kidhi machiel to winjire sani machiel. Kiwe party ntire sai. Kur kai dhi machiel. To en to mabe pokore sai. Tutiyo ge atodonge ne awinji wudo kume nyisa ni to sani ine ja ODM koka kabisa in ja ODM kabisa mana inya kabisa sana ero kamano iparo nade kalure kod jotelo moseneno ka bende nomiyo lemo e duondo dura mar ODM to sani ng'eny moko kuom gi osewacho ne giweyo lemo mano migi gweko kata moko bende ni kod paro mar mondo mi giwuoge duondo dura ineno kama indi bende nyalo kelo ng'ikruok e duondo dura ni ka sani uikoru ne yiero marike manyien. Tieni rifaka to cases machalo magababu na mwamba gini. Yes, good. Ingene ya, ko hieri, fiya kinge ni authority mayin godo. Ko hieri, oken mari, en authority mar jopiny. Moyierigo. Itiyo nege. Ka iwuok, iweyo kaka ne gitimoni. Kiki assume ni automatically kiweyo gino to dey kodgi. Omiyo kata mana babu na mwamba gi timne. Okanyal wacho ni gikelo tabu ni mira gi jok ma ni constituencies. Okanyal wacho mano nikech what proof do we have? Dong nyalo we ni gidhi to odhi kaka ni. Odhi kaka en owuon. Ni neno ka jatendwa party leader marwa no chako wuoth manyoro ne en Vega to ni neno crowd cha kawuono be wawinjo poka wachako neno ngene odhi nyime kod limbege e gwenge mag Western. Yes to kana wiye ni piny lich dongi chako neno indication mar gima wacho cha ni ng'ani nyalo be no ringo to karo ringo to ringo kende to wonen gi jopiny ta wacho ni sama no ng'inge to nyalo yudo ka ng'e unge ng'ama nitie dong kende koko buok ka ae to biro manyo jogi to no yur kama gintie omiyo ana paro ni kaber to jogo dio ko timo gima gitimo no nikech ababu jakom maduong' ema nokelo party kendo be momiyo bedo gima en mokete nyaka minister bwana bedo minister ok en gima yot to ka onyalo ng'ado okawi kama oketi nyaka minister kata mno tuoma magi bedo ministers kapo kene ngaringe wege e part wise koro mi wacho ni pod duondo dwar mar ODM otegno maber ana wacho ni mano to jogo doluo ni githuto ero kama na nyawudo kuome wach ni minyalo wacho mogik ne oganda ma Karachuonyo ka gineni e TV mar Lolwe mabende ne TV makende mar joluo makelo negi jotelo achiel kachiel mabende dwani otel negi nyime kocha chande ne Karachuonyo dago mure nyisgi ni asebedo kan kode gi nyaka lweny ma 2013 bo kanyalo wegi anabed kode gi seche duto akwayo Karachuonyo mondo oyie gingi joma wacho ni biro chung koda asewinjo nyingigi tan ka ng'iyo to chunya mor nikech gin jok ma koko biro ng'ere jomoko kona ni to jogi kiwuotho anda ka wuothi okadwar wuotho ka giwuotho itwanga biro chalo ka gima alarora kodgi arom kodgi okaneno ng'ama larora go kuom jogo okaneno ng'ama larora go awacho adier
to nikech jogi mana gima awacho kachako onge gima gisetimo Karachuonyo nyaka ne nyuolgi to gin joma dongo to bira ka koro pong motimo wuoyi ni Koko biro ni en the best e Karachuonyo to kipenje gimomiyo en best to en bokia to gikoni gin gi pesa moro mayore kendo yore ing'eni kata Obama the president banyalo wacho ma the world orito piny to pok oluongore ni en $1 to ni Karachuonyo nitie jomoko ma oluongore kata ni en $1 to dola mane ma en wuon gi first of all dola en ma America ben ja Kenya ma do wach ni en wuon shilling mondo pok wang'e ni uchiwo shilling mak mana niya mano campaign tactic mare to chuolo jowadgi mobira jothura penjuru gini isetimo ang'o Karachuonyo momiyo ineno ni winjo wayieri gima osetimo monyiso an ang'eni ka biro chako campaign abiro dungo kod giburu magine ni Karachuonyo ni bende thurgi kosa ng'atimore Erokamano. Same ikori maber. Wacho ni higa mar 2013 ni bedo kod ng'ikruok chien koja chande ki wacho ni iro ka oganda koro lwetgi odong' nono, in bende lweti odong' nono. Ka dipo ni wang' ni be ichaki bedo kod lweny aina ni. Ikori maber mok ichaki dhi nyiso oganda ni lweti odong' nono. Bona kata mna in. Kogwang' obiro go ikori maber. Goge wacho ni ikori maber ma wang' ni okibiwa. Nikech ikona ni ani wang' ni ok bikwali. Okawacho ni wang' ni ok bikwali. Wacho ni wang' ni ikori maber ma kadipo ni wach moro timore to okibi wacho ne oganda ni lweti odong' nono. To macho be mana ikora maber ma kata jiw dhir nono to ng'adni. To wang' ni be ikori. Kaka na ikora cha. Wang' ni be ikori maber. Kaka na ikora. Kaka ni ikori cha ne ok ber nikech wacho ni lweti no dhi odong' nono. Karo kiwinja awacho ni an very unfortunate nikech atimo campaign nyadriyo ma ji ok tim makata joma moko manodhi kipenjo go ni be pono nyalo dhi e campaign kendo kamoro biro ka onge koro wang' ni ikori kendo properly to kendo wang' tadwa nyono gi nyon moro magini wuore mana kaka piny chak erokamano nyamudo kuome ne wawuok kodi ka ndiga mokalo ne wacho ni kana penji weche madhi nyime Ndhiwa kocha ne wacho ni idhi wuotho Ndhiwa mondo ing'e ni to Ndhiwa ma Jeff penja ma bende ni mani thuro ma Homa Bay nieri odhi nade miwa duoko watieko chenro erokamano gima mitna na ja Karachuonyo to Ndhiwa mipenja Ndhiwa ni Homa Bay County Karachuonyo nitiere Homa Bay County na afwenyo ne kia Ndhiwa koro ne wacho ne maber kasipuli wuothe pile ne wacho maber ni ibiro dhi Ndhiwa nikech mano Bay County Ndhiwa dhi nade miwa duoko watieko kida yudo gima timo Ndhiwa moloyo penja wa governor kita ngono biro mi duoko mamit kabisa ko vere okidhi Ndhiwa bande duoko masoyi ko vika Ndhiwa ni rotabi dhi to Ndhiwa dhi maber ya onge tabu ambaro ming'e mana nitiere ng'amuyo duok penjo Ndhiwa mae ne koro ine mane sengo ni biro dhi moso jo Ndhiwa in kaka Adipo asemoso kendo gidhi maber onge wach wudo kuno agonyero kama dunganya kuom chopo e studio wa odiochieng' makawuono mae en Adipo Okuome maber kaka onyiso maber ni en jamno ma bende dwaro ni mondo otele oganda e gwenge ma Karachuonyo kochopo higa manyien owacho ni en ok odwar to oganda ema dwaro mondo otelnegi mane giminyisa pile ni oganda ema yieri no kiwachnegi ni an ema dwani achung' mano te adieri mane adieri mar piny oganda ema dwaro kaluwore gi gima setimo negi erokamano wuodo kuome wakwayo ni hayo maber ka Nyasaye oyie to wabiro neno ni to higa manyien no ero weche biro chalo nade kawuok e Oloo TV maendi en Kuku mar wach wuodo kuome ichop maber nyaka wachak warad kendo nyudha erokamano kik wang' ni chaki penja wache Ndhiwa erokamano Ndhiwa ni nenore ni de okidhi erokamano ja wuodo kuome Ndhiwa ni luoro gino siepega erokamano Kuku mar wach Jeff Oloo Mbaka